Machiegni kendo, obila korore gi bad migao mang'iyo yedhe mamero ji e pacho ka NACADA ondhi achije 10 miwacho ni osebedo ka uso yedhego mag mero ji e gwenge ma Shinyalu kod Ikolomani e kaonti ma Kakamega. Apedha makamano manotelne kod apisa mag NACADA, nyasore manengone romo $500,000 noyudi, kendo malo lita 3,000 mag kong'o mag chang'a kod malo lita 100,000 mag kangara nopuki kod obilago. What we've done here today will also be a marker and an educational moment towards our efforts to educate the county about what they need to do. What I'll encourage these individuals here, the same effort they use, the operation that was going here is very sophisticated. If somebody could use even half of that energy to plant beans, I think the outcome would be better.